Kwa kanyendo ni chiro mar gwen e kaunti ma Siaya koro medo yarore ka tielo mar ariyo mar uso gwen e chiro ma jonyiewo jopiem e nengo ne otim e gwenge ma Gobei mayudore Bondo. Jopith mag gwen ne oyuoro kod gwen ma kwan gi ok tin 400 mane use thuolo ma ok rom dakika 25. Kawuono ni ne wa uso gwen 400, gwen 400 momiwa kokalo through auction, momiwa omiyo jopur siling 100,000 chiegni $250,000 bang' dakika 10 no wasetieko auction ni. Ma temo nyiso jopur ma Siaya ni nitie chiro Siaya ka chiro ma pod ok wa satisfy, nikech chiro mane obiro kaka kawuono ne dwaro 1,000 to ne onyalo mana miyo gi 400 kawuono. Auction ma kawuono ni wayudo thuolo mar puonjre gik mopogore opogore, kako nego beni wathiedho gik ma wan go, kako nego beni wamiyo gwen chiemo. Mar ariyo, bende wayudo thuolo ma ji nyalo yudo kiwango mar pesa ma gin go mar ng'iewo gig pur kaka kama wantie ni kama gweno miuso. Jopur yudo thuolo ma ng'ama nigi pesa mokoga ni the highest bidder yudo thuolo mar ng'iewo gweno e kiwango ma en go. E kinde mokalo nyiso ne watemo mondo waus gwen ng'ato uso mare to bet matek nikech jomoko biro to wuondo jopur kawo nengo mapiny. Koro e kinde ni wadwaro ni mondo jopur duto man Siaya ma pidho gwen mondo bed kamoro achiel mondo wabed gi teko mar bargaining power e market mar uso gwen.